Twak notore, sani winjruok sani bende koro gore e lwanda. Ng'anyo, Azimio wacho ni gichako odiochieng' ma kawuono. Jatend piny, jalup jatend piny, jotelo mopogore opogore bende oramo ni ng'anyo ma kamano onge konyruok makelo ne jopiny. Kane winjo kata mana komanda mar obila ma Nairobi, Adamson Bungei, bende wacho ni ng'anyo ma kamano ok owinjore. Azimio to wacho ni ng'anyo mamuol oyiene kaluwore kod pend chike ma pacho ka. Akenda chak kodi Osido, ng'anyo mar Azimio duogo mare, in diwach ang'o? Ng'anyo mar Azimio to en gima aparo ni Azimio, en, mokwongo ok ochuno ni Azimio nyaka tim ng'anyo gi. To nitiere gigo mamiyo samoro ng'anyo gi duogo kendo iluongo gi. To mokwongo en ni twak manoripo bed ni timore kaka isewacho kendo kaka waseneno ka dhi mbele en twak manogore e lwanda kendo notore kendo jogo manoripo bed ni bet kacha bende nowuok mowachonwa ni wan wawere gi gini to en nikech eh, weche machalo achiel ariyo adek omiyo wakwayo jogo manoorowa ma gin principals mondo gidhi girom kuma ang' girome wan wakia but gidhi girom mondo gimiwa way forward to gima rach mogik en ni ji ariyogi kata principals gi bende pok oromo mar mondo gimi jo jo eh, jo jogo ji ji 14 manoripo bed ni tayo twak thuolo mar mondo ging'e ni to koro kane twak osegore e lwanda to watimo nang'o. Instead gima waseneno ka watimo en mana rally ng'ato ka ng'ato wacho mare e wi rally moko lose kanise giwacho kama moko lose wi eh, bunge la wananchi gi be giwacho kama. Omiyo an kaka japiny en gima ok mora e yo ma oripo bed kaka oripo bed ni timore. Omiyo adwa kwayo president marwa William Ruto gi jatelo mar Azimio Raila Amolo Odinga mondo ging'iye ni to ere kaka ginyalo yudo thuolo mar mondo gibed mondo gilos. But mar ariyo bende kiwinjo kaka giloso ng'enyne en gik manyalo luongo ni ultimatums nikech kata en loso ma is anyalo wacho ni futile oonge tiende nikech kiwinjo weche ma oripo bed ni issues manowach kande to nitiere issues madier oripo bed ni timore to bende nitiere issues ma kata ang' ulos kuom higni machalo nang'o to onge gima ang' nutime. But emomiyo samoro kata kaka nyiwinjo nyoro ka president mar Kenya wacho ni kudwa ni mondo walos mar mondo wamiu bar wabar mano kanyo kama wan waonge. Omiyo language kaka jotelo bende loso gi gin ma aparo ni gin gigo ma samoro jiwo Azimio kendo ka japiny ma en supporter kata jakanyo mar Azimio winjo ka iloso kamano to ong'eyo adier kaluwore gi presentations ma opogore opogore ma jo Azimio bende osebedo ka tang'o ne jopiny kaka ne kura margi giparo ni nokwal. To ng'at mawinjo ka president loso kamano nyalo wacho ni kara wang'ni koro eka wadwa jiwe kendo gin gigo ma gisebedo ka giwacho kata e WhatsApp groups mopogore opogore kata e social media giwacho ni udwa bwogowa gi polise un uparo ni wan to wan ng'a eka udwa ng'eyo ni eh, joma wan. Omiyo aparo ni matut kabisa en ni mondo